Nyinga Rose Atieno. Apuonjo skul mar Rose of Sharon Academy ei Nairobi kae. Apuonjo nyithindo mong'ol kategori mar autism kata nyithindo manigi ng'ol mar obuongo. Ing'eni kanyo bende aneno ka ji mopogore pod wang' wach ni gionge ng'eyo. Kata kamano ang'eyo ni e gwengewa kata kuonde ma wadake waseneno nyathi achiel ariyo moro kanyo machal koda Joshua, mano ma bende koro iyango ni nitiere koda tuo mar obuongo kata autism. Kata kamano ne ng'ama pok ong'e maler, inyalo wacho ni autism en tuo mane? Autism ok en tuo, en ng'ol. En ng'ol. En ng'ol mamiyo obuongo mar nyathi ok bed gi chenro makare. Kaka obuongo nyalo bedo gi chenro makare, obuongo nyalo wacho ni koro onego bed natimo kama. Koro nyathi man gi autism, obuongo ne onge gi chenro makare. Obuongo to en godo lakini chenro ema onge godo makare, ema opogore. Gin giparo mopogore gi kaka nyithindo mamoko ma wanyalo wacho